Bang' riwruok matayo tuke mag adhula piny FIFA kata piny mangima FIFA chakayanga tuke mag sikunde pachoka. Igeno ni weche mag tuke koro biro yo nyithindo mantiere kod ng'ol mopogore opogore kendo ketogi e sikunde. Toya Samson ma en achiel kuom jopuonje mane oyudo tiegruok mane ochwal kod FIFA geno ni puonj ma oyudo biro miye thuolo mar lombo nyithindo mopuonjo mane kod ng'ol. Olalo ni jopuonjre ma kama biro mane skul e tam mokwongo gi mar ariyo kinde ma itugo tuke mag sikunde. Tam mar adek bedo ma onge gi nyithindo nikech nok mar tuke kokalo kuom tuke mag sikunde mokel gi FIFA e lony manyasani. Jopuonjre kod puonj mohewo 100 moting'o chike mag tugo kaka onego tim orako kaachiel kod gero mich margi mag adhula. 1, 2, 3, 4. So the aim, the target is that a kid, after doing practicing in a football for school session, they will learn something about football, but at the same time something about life skills, about education. Yes. Now I'm very sure ile third term ambayo in most cases hawa watoto wetu wenye wana changamoto za kiakili wanatoka mashule kwa sababu hakuna michezo, tutaendeleza nao third term na hii exercise ya life skills na hizi activities tutakuwa tunafanya. By the end of the day wala wanafunzi watakuwa wanakuja shule mara kwa mara.